Nyakwar Jwang' dakika en 20 tok sa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Sud machiegni mondo wago mbaka. Okinyi ma kawuono mbaka mwadwaro goyo en mbaka motenore kod chal mano mar somo. E sekta mar somo ka nitiere achiedh nade mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo to juma ka juma kaka TV mar Ramogi bende watemo matek kar nyalo marwa. Mano mar bedo koda twak motenore kod somo. Iwacho ni somo ema nyalo yawonwa yore mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono nyakwar Mgajwang' antiere koda welo ma bende osedonjo ma bende wabiro bedo kwamulo godo sekta mano mar somo. Posters nwasekeyo e mbui magwa kapo nono ni nitiere mbui mag oganda ing'eyo kit welo ma bende wantiere godo. Kata kamano, kanok inenogi, ee koro anyisi welo mantiere godo. Mokwongo antiere kod Hesbon Otieno ma bende en jalup jagoro maduong' e riwruok mano mar jopuonj mano mar KNUT. Otieno, arwaki ni machiegni, kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon, kendo amoso nyikwa Ramogi ni oyawre uru. An ka ni mondo watwagi, mondo wang'e kaka weche mag somo dhi mbele e Kenya wa ka. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Hesbon Nyakwar Mgajwang' bende antiere gi George William ma bende ok apa kend wende ahinya kuomi kin jahera mar mbaka oromo gero piny. George William en jalony e weche mag somo. Arwaki ni machiegni, inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya Sharon. Amoso jombaka wetena ni oyawre. Amor kabiro ka mondo wago mbaka. Wang'i ane kaka wanyalo inform jopiny e mbaka mar somo ma Kenya ka. Ka ang' watieko, samoro ang' wanyalo sudo mbele. Wanyalo yaro knowledge. Kamano, erokamano. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' e sekta mar somo ang'e ni weche mapogore opogore osebedo katimore. Wang'e ni wantiere koda ng'anyo mag jopuonje mag mbalariany ma bende osebedo ka dhi nyime. E sekta mar somo nikech wantiere e dwe mar 10, giko mar dwe mar 10 wantiere koda penj 3 madongo. Penj mar KCSE, nitiere mano mar KJSEA kanyakla kod mano mar KPSEA. Kata kamano, nyaka sani nitiere ywak mago mag riwruok mago jogo ma bende go chapa buge e pacho ka kata Kenya Publishers Association ma bende ywak ni nyaka sani sirikal nitiere koda gopgi mahawo siling bilion 11. To bende wang'e ni kitimo penj, jogo eko ma bende nitiere grade 9 e okang' mokwongo e bwo lai mar CBE gibiro bedo ka giriwore kod grade 10 senior school Januar mano mar higa manyien. Manyiso ni dweche odong' mana matin ne 3 to jopuonjre biro bedo ka dhi e senior school. Nyaka sani pok ogo chapa buge mag grade 10. Wiera nikech sirikal nitiere koda gowi mago mag jogo chapa buge. Nitiere sigana ma bende nolosnwa ka wawinj anena sigana molos koda Elizabeth, bang'e wabiro bedo kwadonjo e twak. E romo margi, riwruogno mar jogo buge chapa olero ni ponono kochulgi gope manitie, to ng'ikruok nyalo bedo e chenro mar goyo chapa buge mag grade mar 10 e pacho ka, ka koro kinde medo bedo manok motelo ne chakruok mar tam mokwongo ne jo grade mar 10 madhi chakore e dwe mar 1 higa manyien. Koro gima wakwayo ni sirikal mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo o make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge monego gi print nikech ka gilewo chulo pesa manodeko cha biro bet matek. Gopego ma gikwayo mondo ochul gin mago mane otigo e goyo chapa buge mag grade 1 nyaka 8 ma en bilion 11 kod mago maromo silings milion 234.5 ma en gop chapo buge mag grade mar 9. As we speak today, publishers are collectively owed approximately 11.4 billion Kenya shillings, broken down as follows. Supply of books for grades 1 up to 8, 11.15 billion. Supply of books for grade 9, 234 million, giving us a total of 11.38 billion. Jochap buge ywak ni digni mar chulo gi gopego osemonogi kata yudo omenda ma owinjore gitigo e chulo osuru ka KRA kod chudo mamoko. E thuoloni, gigeto biro tiyo gi maromo silings bilion 2.5 e keto ikruok ne buge jo grade mar 10. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise that is projected to cost yet another 2.5 billion. Kwan buge mowinjo losi kendo go chapa ne grade mar 10 e ikruog somb higa manyien gin milion 7 ma loso margi biro kawo ndalo 60, bang'e keyogi ne skunde biro kawo ndalo 30. KPA wacho ni bugego osendiki kendo rito mana goyo chapa kod keyogi e skunde. Kata bed ni pek nitie ne riwruok mar goyo buge chapa e pacho ka KPA, singo gi maduong' ne jopuonjre kod jonyuol mag grade 10 en ni bugego mag somo e skunde biro yudore wang' sa. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Nyakorongo Jong, report makare molosnwa kanyo kod Elizabeth Ajode. Kaka iwinjo kanyo, sirikal nitiere koda gowi mano mar siling bilion 11.4. Iwinjo kanyo king'injo ni kaino ni gowi makamano orimbo buge ma bende nochap koda mano riwruok mar jogo buge chapa e pacho ka mano chakre grade 1 nyaka grade 8. Ineno kanyo ne gitiyo koda siling bilion 11. Bang'e mago ma bende maromo siling bilion milion 234.5 gin buge manogo chapa mago mag grade 9. Sani koro kwan makamano en siling bilion 11.4. To kata mana kodonjo e twak makama William kanyakla kod Hesbon, par ni e kinde ma bende koro idwa go chapa buge mag grade 10, giwacho kanyo ni biro bedo ka gitiyo koda siling bilion 2.5, to kinde bende nitiere machuok. Achako ane kodi Hesbon Otieno kaka jalup jagoro maduong' mar KNUT. In ineno nade wach makama? Siling bilion 11.5, kinde bende chuok, buge bende pok ogo chapa mag grade 10. Achak kawacho ni en gima ok ber ahinya ne sekta mar somo ka dipo ni wach ma kama nitie, nikech sani wan e era moro ma dhi bedo ni nitie transition ma nyithindo manie grade 9 dhi e grade 10 ma iluongo ni major transition education sector. En gima ok onego bed ni wang'iye mayom yom kata mayot, nikech ka kaka ikawe ni en gima nyalo hinyo nyithindo e higa mabiro, nikech ka dipo ni nyithindo gi oseikore ne dhi e grade 10 to gidhi giyudo ka buge mag somo onge, then aparo ni biro bedo gi ng'ikruok maduong'. Aparo ni sirikal be ok osebedo very keen korka chulo publishers, nikech chon kane procurement timore ne nitie gima ne iluongo ni pesa nimiyo skul, skul ka skul nimiyo allocation mar pesa ma gitiyo godo mondo giyud godo buge mane gidwaro. To sirikal noneno ni mano yo ma gilalo godo pesa, nikech ne nitie suppliers e kinde gi kanyo ma middlemen ne ng'eny. Ne giwacho ni kia publisher midhi e supplier midhi e skul, joma chamo pesa buge ne ng'eny. Mane gikawo ting'no ni gin gibro deal gi publishers, to publishers yudo distributors matero buge e skul, koro ging'ado jomoko oko. Kane gitimo mano, ok ine ka koro kelo ng'ikruok ni koro kata joma nonego bed ni koro miyogi buge miluongo ni publishers koro ok yud pesa gi. To chon cha to publisher ne yudo pesa ne kanyo no, nikech publisher ne ichulo gi supplier, to supplier ne yudo ne ichulo gi skul. Koro onge lewo moro mane bedo ni pesa nyalo lewo. Sani sirikal okawo tijno to nenore ni tijno tamogi. Onego gi review mondo ging'e ni ka tijno tamogi gidog e system machon. Nikech system machon be ne yudo ni ka supplier nigi pesa ne owuon, to onyalo tiyo gi pesa ne to ohakikisha ni buge odhi e skul, ato bang'e koro bando skul ka skul oyudo pesa kuom sirikal eka onyalo koro yudo pesa ne. To mano ne ok ochungo somo, somo ne dhi mbele. Koro ka tich otamo sirikal korka chulo publishers, to kare gidog e system mag tiyo gi suppliers, nikech ma ok en gima ber ahinya e sekta mar somo kaka sani. Bilion 11.15 ok en pesa matin, en pesa mang'eny. To kwang'iyo ndalo modong' chuok, to loso buge mondo iyud 7 million textbooks madwarore mondo eka wadhi e grade 10 ok en gima yot, nikech suppliers gin publishers be wacho ni biro kawo gi 60 days mondo eka gitiek tijno ka giyudo pesa, ka giyudo pesa mano ka giyudo pesa to gi another 30 days mondo eka ginyal distribute bugegi. Ka sirikal ok oywa tiende Mochiwo ma gigolo pesa no in good time, then waneno ka nitie weche ma ok dhi To bedo bende biro maber. bedo ka deko nikech ndalo 60 gin dweche 3 to sani wantiere e dwe mar 10. Wadong' gi matin ne dweche 3 nyaka Warom Gajwang' to warwako higa manyien to onego bed ni senior school gi jo grade 10 chako penj, chako somo iwacho ni mar senior higa manyien mano Januar. Karwaki e twak George William, en ywak ma koni kod kocha, jogo chapa buge, ywago pesa, kopogore gi mano skunde bende ywak capitation ka e kind mamoko, mbalariany kanyo bende lecturers ywak, en mana ywak ma koni kod kocha. Ineno e yo machal nade kwachako gi mag jochap bugegi? Erokamano ahinya Sharon. Iwacho ni wapong' gi uwi. Uwi gore. Wach mar printing mag bugeni en ochal gi mol mar aora. Aora ridore mwalo, to kata iger mana ukuta ni mondo ogeng' aora, to aora biro dwaro manyo yore kaka oridore. Onge ng'ama nyalo chunge. Omiyo kapo ni wach ma wachore ni sirikal nigi gop publishers no en wach ma adiera, to be ang'e mana ni gibiro winjore, gibiro chulore, publishers biro go buge kendo gibiro chopo e skunde. Penjo ma aparo ni lich maduong' moloyo en ni ka wachope nade? Kaka wachopo ka ema ang' nosiemnwa kaka wawuok e wachni. Ing'eyo ni an gi in aparo ka nidhi skul, an ne ok ayudo buk e skul. Buk ne babawa Bishop Samson ema ne nyiewo timiya tadhigo e skul. Omiyo kendo nasomo asomo e government school, nasomo Maranda. To ne wadhi To kwating'o dichako no mana gi secondary, ok inyiso kata ni primary. Asomo Katolo Primary School. Bende ne wanyiewe e buge mag kwano mag English gi mag Kiswahili. Koro ndalo cha naneno ka ne ok awinjo ywaruok aina ni. Gima temo wacho ok ni mondo wadog kuro. To philosophy mar CBC, philosophy mare en ni mondo nyathi ka nyathi oyud basic education for free mochul gi sirikal. Eh? Gima mano nyiso en ni gowi mar chulo printing mar books en mar sirikal. Manyiso ni budget onego gore ka sirikal. To ok en pesa matin nikech philosophy mar CBC nolos niya, nyathi ka oyudo bug English to ei bug English kanyo nitie lainde mochorne monego bed nondike manyiso ni textbook ok nyal tigo kendo kasetiyo kode higani to higa manyien jomobiro modonjo nyaka ti gi buk manyien, eh? Manyiso ni bei mar go buk medore higa ka higa nikech nyithindo medore. In fact, higani ero iwacho ni en 2.5 billion mar go chapa mar buge mag higa klas 10. Ting'e ni seche migo chapa mar buge mag klas 10 tigo ma PP1, ma PP2, ma klas 1 nyaka klas 8 to medore higa ka higa. Manyiso ni bill no en bill madhi malo higa ka higa. Ma mbaka monego bed ni wagoyo kanenore gi kaluwore gi nonro mara en ni gini e koro waseneno ni opek, wasetime. Ing'e ni gimise misigo miseting'o miyudo ka pek ohewi kata turo onding'i en misigo ma nyaka igone kwano. Ing'e ni ere kaka dwa poge? Apoge ding'wen, amiye ng'ane oting'e, ng'ane oting'e, ng'ane be oting'e. Ne wayudo ka yot ne nitiere 2017. Seche mane chik mar CBC ni nodonjo, ne oyudo ka wantiere tail end mar Tusome program. Inyalo paro? Anyalo paro. Tusome nobedo supported gi UA, USAID, gi the DFID and other partners. Ma buk ne ringo ne donjo e wang' sa nikech ne wan gi pesa ma bende ne wagolo oko manojiwwago. Sani ting'e ni koro wadong' kendwa achiel nyandili ma wang' otho kama ni ka onge pesa ma sirikal ogolo to pek. Koro sani ero koro chopo classes 10. Classes 10 gi tiriwo gi classes 2 mag PP, PP1 gi PP2. Gini pek, ka ang' ochopo e class 12 to odhi chopo bilionde kata mana 20. Anyalo riwo duonda niya, seche ma sirikal paro wach mar chulo gowi ni, giparie kaka wanyalo loko philosophy. Wanyalo tiyo gi hybrid, mamoko wandike e buk mar exercise, to moko wabede gi buge moko minyalo tigo higa mokwongo, higa mar 2 gi higa mar 3 mondo oduok garama ni piny. Nono to uwi miwinjo sani ni idhi winje next year, tibiro winje nyaka 2044. Nikech mae en achiedh nade to chal ka gima gope ma bende sirikal nitiere godo medo mana kunore. To bende ahero kaka iwacho ni nengo mag chapo buge bende medore higa ka higa. Ng'ato nyalo penjo ni gimedore higa ka higa nang'o? Hezbo nyaka sani naneno jopuonjre ma bende biro bedo ka timo penj madongo go kargi 3 gin milion 3.4. Jopuonjre milion 3.4 biro bedo ka timo penj mar KCSE, KPSEA kanyakla kod KJSEA. To KJSEA mwalose ni mago ma koro biro bedo ka dhi e grade 10. Gin kwan mag jopuonjre 1,130,669. Mano koro nyisi dwaro ma bende koro jogo chapa buge dwaro, nikech koro gidwaro siling bilion mok tin ne 2.5 mar mondo mi ka gichap godo buge. Nyisi kaka pod wadhi bedo e crisis mbele ka. Koso inene e yo machal nade, Hezbon? Ing'e ni winjo kowado wacho ni buge to biro yudore. To sirikal biro ng'e kaka deal gi wechego. To walem ni mano ema dhi timore. Walem alema ni mano ema dhi timore, ni buge dhi yudore. Lakini kang'iye matut to en chandruok madhi bedo. En chandruok madhi bedo nikech mondo publishers oyud pesa, ineno ka giywak ni pesa mapok ochulgi ni, tax be nie iye. Tax ng'ama kawo? En sirikal. To bende giwacho ni tax be pok gichwalo ne KRA. Ema wacho, tax ng'ama kawo en sirikal. To tax ni be KRA ok ong'eyo ni sirikal pok ochuli mondo ichul tax. Koro jo tax be luwi ni pok ichulo tax, to sirikal be pok ochuli pesa mondo iyud pesa michulo godo tax. Koro dhi bedo weche matek ma kadhe ber to sirikal, nikech pesa mineno kata iluwone ok en ni en pesa mane pok ogone kwan e budget. Pesa ni nogone kwan en e budget nikech sirikal ong'e ni ma ting' monego bed ni oting'o higa ka higa. Ma ka budget itimo higa ka higa, pesa ni iketo kacha ni mondo odhi e skunde. Ma kata delays mag capitation mabede ni pesa mag running school in terms of capitation, magi pesa te mikete budget monego bed ni gimiyo priority mondo kik bed gi lewo moro amora. Koro an ang'iyo ni ka dipo ni sirikal ok oyudo pesa mondo ochul kata nus pesa ma jogi dwaro ni, to weche dhi bedo matek nikech publisher ni be en koro capital mane okete tijni ni mondo olos godo buge mondo oyudre. Koro odok piny nikech oonge pesa mar overheads madwarore mondo olos buge, recurrent expenditures moko mag chulo ji kata mshahara joma tiye kuonde ma michape godo bugegi mondo ginyal yudo kata stima kata pi kuonde ma kamago. Magi ok yudre ka ok ochulgi pesa. Koro sirikal onego winj ywag publishers mondo gidwar pesa kata ka dipo ni en nus mar pesani. Nikech ka gichulo nus mar pesani to 2.5 billion madwarore mondo gichapisa buge mag grade 10 nyalo yudore. Nikech bugegi ok gin buge 7 million books mineno wacho ni gin gi learning areas mopogore opogore midhi some grade 10. Nikech koro nitie buge madwarore learning areas mag kwano, mar English, mar ang'o. Sirikal nyaka ng'i ang'iya matut ni pesa ni nyaka yudre within the time madwarore sani. Jogi oseywak kendo gikelo ywak e sama ber. Nikech ka dhi bed ni gilewo to weche ne dhi bedo maricho. Sirikal sani ok onego bury its head in the sand. Gini osewuok oko. To ging'e, sirikal onego ng'e ni critic mag competency based education be ni oko ka ging'eny, ging'iyo. Ging'iyo to lwar, lwar CBE biro bedo celebration ne jomamoko. Koro ka sirikal ok ng'i matut, onego ging'e ni sani gin kinde iluongo na Akuru gasumbi. Akuru gasumbi. Koro onego gidwar adwara kama giyude pesa mondo gikony publishers gi mondo wabed gi transition mayot. Wan kaka union, ka dipo ni jopuonjwa, nikech jopuonjwa ema dhi yudo grade 10 gi, gin jopuonjwa ema dhi yudo pekni. Ok wadwa nyal yie ni jopuonj dhi yudo pek e gima ok gin ema gitimo. Omigi CBE ka gitemo implement CBE, gitemo manage transition, kendo gidhi yudo ng'ikruok ni koro weche tek ma ok ginyal kata puonjo nyithindo e transition. Ok en gima dhi morowa wan kata jotend jopuonj. Ting'eni Hesbon, ewi mano ne nitiere kata mana wach ma bende George nowacho kotenore kod nyiewo buge. Ka kinde machon George nakawacho ni ne nitiere Katolo ne nitie Katolo Katolo Primary Primary School. Kanyakla kod Maranda High, donge jopuonjre ne dhi koda buge, janyuol ne nyiewo books. Tindo lokore koso chal nadi skunde? An chon ka nasomo, to sirikal ne chiwo buge e skul e program mane iluongo ni Kenya School Equipment Scheme, mane sirikal ne nigi store to ne chiwo buge to, lakini ndalo cha to ne yot. Aparo ni ne yot ne sirikal nikech an kang'iyo, maybe an asomo ndalo machon, ne nyalo bedo mayot ne sirikal. Ne otin. Ndalo koro population mar students be ne ni piny, to maybe economy ne ok rach ahinya. Koro wan ikelonwa buge, to kang'iyo ka era mane wadhi godo 844 kachako tich, to koro ne chunowa ni mondo wanyis jonyuol kanapuonjo ni mondo gidhi ging'iew buge e areas mag learning areas mane wan godo. Aparo ni mano e area ma George oyudo ma koro ne chuno wuon gi en reverend. Bishop. Bishop. Mondo odhi ong'iew buge mondo obi kel mondo isom. To kane wachopo e era mar koro ni wadonjo e free education e higa 2003, mane wachako free primary education, koro bang'e wadonjo e free secondary education, sirikal nong'e ni ma ting' monego giting' mar ng'iewo, kelo buge e school, providing infrastructure madwarore e school, koro bedo ting' sirikal. Koro kobedo ting' sirikal, atemo winjo ka George wacho ni kadipo ni gini pek nikech donors be koro onge, USAID be koro chal ka gima withdraw gi ne manyocha Trump okelo ka. Koro George temo wacho ni koso jonyuol okony sirikal ting'o pekni. Ting'e ni ka dipo ni sirikal okawo that direction, to koro ywak dhi bedo Aparo ni maduong'. Ywak bobedo mang'eny nikech nyaka dhi sani bedo jonyuol nitiere kod achiedh nade mathoth. Chal mar ochumi bende pek nyowuoyo. Buge en koro gima- kata mana kimedo samoro janyuol nigi nyithindo bende modhuro e sikul, nyalo bedo matek. Alafu ing'e ni wantiere kod iwacho ni equality education. Education bende iwacho ni it's an equalizer An equalizer. e society. Koro dhi Maka bedo koro we mondo anyisi gimoro ma nya winjo kamedo gi mano ma mopogore gi twak ma wan godo ka. Ni skunde mang'eny pok o release certificates mag nyithindo manotimo penj. De nyoro nya winjo gima kamano. Despite the fact ni sirikal owacho ni mondo gi release certificates. To analysis mane wachore ni certificates mineno kendo mokogi gin certificates mag nyithindo mane jonyuolgi ok nyalo kata dirgi manade ni mondo gichul balances, ok ginyal. Koro kamiwacho ni education en equalizer ni, koro iyudo ka there is that skewed aspect of education ni nyathi ng'ama ochando ok nyal access, kata bed ni nokalo maber, ok onyal access growth moro amora kata in personal life nikech certificate ne ok onyal yudo. Koro this equalizer onge. Koro sirikal nyaka par apara matut kaka gidhi konyo jonyuol kik gimi burden. Erokamano ahinya. George, minyalo medo ewi mano? Ayie kodu 100%. To ka ayie kodu, an ing'e ni an an consultant. Manyiso ni achiko ita ne problem to jukumu mara en ni nyaka ayud solution. An ok an jambak problem. Problem sida ero nitie. Gowi ero sani osechopo bilion 11 orie 20. Ing'e ni gimoro kosekalo 10 orie 20. Manyiso ni koro nyaka wadwar ni watimo nang'o. To watimo nang'o? Step mokwongo, sirikal ochul gopgi. Gowi mar sirikal, gowi ok mar jonyuol. Jonyuol osechulo tax, sirikal koro chulo Chulo publishers. Ma mano ang'e ni mbaka ma ginyalo goyo ma gitieki. Ma gitiek maber ma kendo ibiro neno ka nyithindo odonjo e skul gi buge ka gin go e skul ka skul Januar ma 2026. Gima lich en ni ka education dhi bedo equalizer kaka wanene ni to gima nyaka ang' watim en nyaka wang'i ere rageng' ere gik mageng'o education mondo obed equalizer. Namba achiel en ywagruok gi muodo lak ma pile pile ni pesa onge, pok ochul gini, pok ochul gicha, pok ochul gini. Koro nyaka wabed piny wakuli wawach niya, wach ni wanyalo loye nade. To sida weakness, major weakness manitiere e philosophy mar chiwo buk ka buk kata ndalo mane isomo Edmond, ne uyudo buk e store. To ka nisetieko kode tiduoke e store. Tiduoko. Nyathi mabiro next year biro tiyo kode. Masani en ni ka nyathini osetiyo kode to ma next year nyaka chap manyien. Manyiso ni expense ni omedore because of that An nawe ni philosophy. japuonjre ka samoro imiyo skul buk imiye e skul to duoko. Hapana. Nodhi godo odhi godo. Kosemiye to kaka wach bugno orumo. Joma biro e klas no next year bende yudo buk manyien. Ok idonjo e klas gi buk ma ng'ato osetiyogo. Okay. Philosophy no ema nyaka wa examine. Ni kaluwore gi uchumi marwa. Ero ne wawinjo ni jomoko time kendo en successful. To wan be wanya time? Ok wanyal. Donge koro wan gi gowi. To wan gi gowi nikech higa ka higa wa print buge ne nyithindo te mantie e system. Koro mano to nyaka en mbaka ma nyaka wago ma kata joma oluore nyaka ng'e nade. Jo Rwanda, adwa miyi example. Rwanda no decide ni gitimo hybrid. Nitiere workbooks mabedo produced every year, a few pages. But reference material, kuonde ma gik mipuonjo nitie, to en book mabedo passed down 2, 3, 4 years. Eka wa print new books. Mano gima wanyalo timo. To bende, higa ni en higa mane? En higa 2025. Nitie moko, ang'eyo ni nitiere areas maonge gi digital facilities. To ndalo moko, kane Uhuru bedo president, nawinjo ni nyathi ka nyathi nonyiew ne laptop. Laptop Ne en mana singo. Ne en singo mane ok oket e tim. Laptop ni kanye Sharon? Ka laptop gi nonyiew, giseti. Kos onge budget mar nyiewo moko. Nikech kapo ni oket kata tablet gi, tablet mobiro gi buge gi e igi, to koro iyudo ka koro we, tear and wear kata the requirement to print buge 7 million. Iwinjo ni gin 7 million madwarore Masani. To ok en 7 million madwarore all through the system, en 7 million madwarore e grade 10. Koro ine wachno. To ni iye ka to wagoyo environmental management. To buk to wuok e yien. Watudore e iye kaendi to wanjawore nyaka wabed piny mwago mbaka mwang'e ni ere kaka wanyalo rieyo gini mondo kik ohinywa kaka ohinyowani. Kamano. Nikech nyaka sani wacho ni kwan buge madwarore mago mag grade 10 gin 7 million. Chapo buge kawo ndalo 60. Mano mar chapo buge 7 million gi. To mar mondo mi kegi nikech wantiere koda gwenge 47. Wards mwantiere godo to dhuro. 1500 nyaka Kajwang' ndalo 30 mar mondo mi buge gi ke e skunde mago mag senior. To kata kamano Hesbon, penj nyalo penjo ni rem nitiere kanye nikech kwang'iyo kata mana budget mar higa omenda mar higa mar 2025 26. Migawo mar somo ema nochiw ne pok maduong' e budget. Iwacho ni mar siling bilion 702.7. Yes. Kanang'iyo ka compare gi budget mano ma koro norumo e dwe mar auchiel mar higani, mano budget mar higa omenda mar higa mar 2024 25 nobedo gi medruok mar kwan atamalo 16.6. Koro ipenjo ni pesa ni ema samoro piny owacho nakia kuma nyalo gole pesa ni mano mar facilitate weche motenore kod somo koso. Kang'iye to aneno ni nyalo bedo ni budget ma Kenya timo is not reality kaluwore gi pesa ma gichoko. To gi expectation ni maybe jomoko ginyalo yudo donors mabiro to miyogi support. World Bank be ti nigi weche mang'eny. Kidhi e World Bank, IMF, nigi weche mang'eny ma bureaucracy kendo mar yudo pesa be oridore. Ok yot. Koro aparo ni maybe it is an ambitious budget. Ka ji anyalo wacho ni nitie budget moko miloso which are very ambitious. Kama adwa yie gi George en ni maybe textbooks kiloso to ok onego bed ni gin textbooks miloso for one off use ni en textbook ma koti godo to indike e iye di nyathi ka nigi ang'o tie kare yudo exercise books en ang'o nikech textbook onego bed ni en a guide mar gik ma nyathi onego bed ni timo ma textbook ni bedo recycled for about three, imiye kata lifespan mar kata 3 or 4 years kapok o expire. Chon cha naneno ka that was what was happening, ma ka dipo ni omiyi bug school ma sirikal ong'iewo tilalo kata iyiecho to koro janyuol ni ichuno ni mondo odhi otim replacement mar bugno. Nomiyo wabedo very careful ka komiyi buk tidwa ni mondo irit buk mondo kik iket jonyuol e burden man malo. Ma sani it is something ma sirikal onego ng'e ni ka dipo ni gigolo textbooks to gibed abeda textbooks mitiyo godo as a guide to ging'i other alternatives ma nyithindo nyalo tiyo godo kata ka dipo ni en ndiko kata en timo gima kamano. To sirikal be kochiwo budget, bureaucracy mang'eny ni pesa ka mondo oa e treasury mondo ochop e Ministry of Education ni mondo eka oti bedo gi bureaucracy mang'eny. Kaka nyoro nyaloso gi one of the directors education korka kata chudo mag jopuonj mosetiyo kuonde mag sports ma kamano, to owacho ni pesa ema pok owuok ka sirikal to awuoro ni kare bureaucracy manitie mondo pesa owuog e treasury mondo odhi e ministry, to ministry be nigi programs monego bed ni run ma ok onego bed ni delay nikech gin accountable. Kare bureaucracy ni ere kaka inyalo tieke mondo pesa owuog awuoga dichiel, mondo ka dipo ni nitie gope michulo? Seche moko inyalo wuoro ni kata skunde kaka koro skunde survive nyaka higa orum en gima tek, kata jopuonj kaka jopuonj puonjo. Koro bureaucracy ni ema onego gol mondo ka pesa nitie e budget moket e budget, onego ging'e ni giko higa onego bed ni wan gi textbooks milion 7. Onego bed ni sani textbooks go nie store ma ne giseng'e ni projection ni these are books madwarore. Onego sani ok onego bed ni wa discuss kaka buge gi idhi chap e 30 60 days, distribution one month, which is also not practical kaka ise ng'inje matindo tindo ni wan gi counties kendo kia e counties idhi e sub counties idhi e school, 30 days ok oromo mondo that distribution otim. Koro aparo ni joma handle weche mag provision of resources in terms of finances onego ng'i matut ni mondo bureaucracy kik bed mang'eny mondo pesa oyudre. Kata sani mineno waloso ni pod waonge guarantee ni pesa dhi yudore. Ing'e ni en ena ywak ma jogi ogolo, guarantee to onge. Koro ka guarantee onge, koro wadhi timo crash program kodong' e December kende kata November, December ni koro eka ji timo crash program ni mondo buge oyudre. Aparo ni nitie kama nindo nitie. En aena ni koro treasury to Mbadi ema ni godo. Mbadi onego ng'i wechegi mondo wakony somo, mondo wakony sikunde, mondo pesa oyudre, mondo pesa oti, mondo wayud text. Nikech adiera makenda sa bende medo riewre, medo bende rumo. Sani onego bed ni wang'iyo ni to koro school A, school B imiyo kata mana buge maromo kata mana nade. To bende ka koro jochap buge ema ywak kaluwore koda gopgi, to koro deko mar omenda ma kamano dong koro jonon buge jo wacho ni invigilators, jogo ma bende osebedo ka chung' ne penje, nikech mano be higa ka higa bende nitiere Gin be ywak. Giywak. Bende nitiere ywak to ka gima gin bende gidhi bedo gi ywak gi muodo lak mbele ka nikech wantiere KCSE, KPSEC, KJSEA. E sector mar somo ka ywak kodwa bedo mang'eny. In fact, ywak ng'eny seriously. Kwachako achaka gi weche mag capitation, provision of infrastructure, kwabire gin weche mag chulo gin jopuonj motiye sports kata motiye invigilation, en aena ywak, ywak, ywak. Koro waneno ka publishers be koro ywak. Koro ywagni ok wane ka en ok ober ahinya e education sector. Nyaka sirikal ong'i matut ni to ywagni ere kaka itieke. To tieke en aena yudo pesa mondo koro wati, gik monego bed ni itimo matindo tindo monego bed ni itimogi itimo mondo wachung ywak nikech again ok wanyal ignore education, ok wanyal ignore kata sirikal otem manade, ok wanyal ignore. To sani awacho ni wan e competency based education era. Gigi nyaka bed provided mondo nyithindo osom. To ka transition ok otimore maber, to ok odhi bedo maber ne generation mineno koro dhi e grade 10 ni. Ing'e ni generation en koro kidhi gibiro dhi mbele tibiro yudo ni kata e ngimagi ok nyal bedo negi maber. Koro sirikal onego ng'i ang'iya matut mondo preparations, early preparations otim mondo nyithindo manie grade gi oyud their share of equity in the provision of gik madwarore mondo gisom. Iwacho ni transition ma kamano bende nok osebedo mayot. En achiedh nade ma koni kod kocha en CBC aya waol godo koro wan e CBE. Kopogore gi mano achiedh nade mopogore opogore bende motenore kod weche mago mago. Gima adwa loso kanyo ni CBC to gi CBE en gimoro achiel. Onge transition. Onge transition. An awacho mana ni pogruok mar nying. Dong nokete curriculum sani koro okete ni a CBE koro en CBE. En ot. To i odni nitie CBC, nitie weche matindo tindo e iye. Chon cha en aena CBE. En aena ni sani ema koro wabedo introduce the term CBE. Koro ji neno ni en gima nyien. Ok onyien. CBE ema ne wachako godo. Curriculum ni e CBE. Aparo ni osiepa George en expert e gini, curriculum development. George meda ne mano kapok wakawo yo matin. Asewinjo ka dhano go mbaka e wach miwachono, wach CBC gi CBE. It's just a name. En aena nying. Inyalo chako nyathini George to kaeto kochopo higni 5 tiwacho ni koro aluonge ni George William. Ok onyiso ni koro George opogore. CBE gi CBC is one and the same thing, it's only the name mopogore. To gima adwa medo kanyo e wach ywagruok, an sani ika oniang' to nyaka achak ng'eyo ni an dhano. Ase experience ywagruok. An aseywagora, owetena oseywagore, osiepena ywagore. Yani Kenya kaendi ywagruok ng'eny. Ok ni jo Kenya ohero ywagruok, to en ni wan gi environment. Environment cha ne uluongo nang'o gi dholuo? Wan gi environment ma free, ma duond ji winjore. Omiyo ywagruok to kik wapar ni dwa rumo. Ka ng'ato diyi to kiling', publishers sani winjo matek nyaka giwuo. Ka giling' thi, in fact ka ne pok giwuoyo, ng'ama ne ong'e ni sirikal nigi gopgi. Be ne ok wang'e ni gihinyore. Omiyo ginene culture mar ywagruok to nyaka wa encourage. Guok ma kidi ogoyo ema ywak. To nyaka ji ywaga ywaga ka migi chiemo nikech mano e penjo nikech en ywak e migawo mochung' ne somo, migawo mochung' ne weche mag thieth e kind mamoko. Mano to nyaka biro dhi nyime nikech kamoro amora nitie kaka i experience gimoro e kaka experience gimoro. Samoro gimineno ni berni to hinya. Ka ling' to hinya to in idhi mana nyime gi winjo maber to an adhi nyime gi winjo marach. To gima koro nadwa medo mogik e segment mokwongo ni en ni Kenya nitiere gi alternatives ma smart ma wanyalo donje mondo mi watiek wachni. Mokwongo namba 1 wakop jomoko ma bende osetimo CBE. Watim hybrid model. Mokwongo core texts ma wadwaro ni mondo nyithindwa opuonjre. Wa print negi books ma gitiyogo e circle mar 3 to 5 years. Mano biro duoko costs piny kendo biro tieko ywagruokni. Mar ariyo, wach mokwongo no podi en ni workbooks nikech ne wadwa ni mondo nyithindo obed gi personalized experience ma nyathi ma kamiyou instructions to instruction nyathi ka nyathi nigo to ndiko e tie instruction kanyo. Waket bugno obed matin ma beche koro dok piny en wanyalo produce every year. Gima mano biro timo cost dok piny, the spirit mar CBE biro bedo maintained. Mar ariyo, digital migration. Wabed joma serious. E Kenya ka seriousness aneno ka tin. Ka koro nyaka ne Uhuru, sama ne Uhuru donjo e telo 20, Uhuru cha donjo e telo 20 adi? 2013. Ema ne wagoye mbak digital migration. Kawuono is over 12 years yawa. Ni gini pok otimore. Tablet moko mane wanyiewo mafani, japuonj be inenogi? Mane ne wawacho ni wamiyo nyithindo laptop, kaeto wamiyogi tablet. Ok en tablet machal gi marini. En tablet ma inyalo chajo nyaka next year. Koro wabed serious, wago plan ni ka wadwa timo digital migration to waket joma serious mondo otel ne gino. An ing'e ni joma chayo ga e wachni, japuonj mos awacho wachni mondo wacha niseme nitoke. Joma chayo ga e wach implementation, e failure mar implementation of CBC, nikech an one of the four supporters mag CBC and CBE. To tinde aneno kobaga. Obaga nikech implementation ing'e ni itimo kanye. Implementation itimo Ministry of Education. Mandarins ma Ministry of Education oketo self interest mbele. Eh? Jo dhano dwa timo ohala, gidwa yudo profits. The core principle mar CBE gitinker go every corner and every opportunity they get. Winje wach ma mit nyiero. Ni at some point ng'ato, Teacher Service Commission no decide ni wadhi bedo gi nyithindo e junior secondary school to ni japuonj primary ok nyal puonje. To seche mo decide ni japuonj primary ok nyal puonjo ja JSS ni, to onge gi japuonj madhi puonjo ja JSS. Mong'eyo ang'eya ni nyathi ja JSS donjo e klas 7 ni to dhi bedo gi jopuonje adi? 2. Jopuonje 2 mago orak. Dong gin jo orak. Koro japuonj 2 nyalo puonjo nyithindo 70. Mane penjo maduong'. Mani ing'e ni decision mobedo made kanye? Teacher Service Commission. Kendo gibet abeta, gin gi PhD, gin gi masters, giriembo education. Da bed ni an da keto gi e laini, chwado ng'ato ka ng'ato. Dong thuolo pod nitie. Koso in ok dichwadgi? Mana kamano. Mano decision aina Jote gani? makama kaparo no gi kanyo, nyaka romga juang' dakika osekadho 1 tok saa 4 mar okinyi. Medoro ote magi, abiro bedo kasomo e okang' mar 2. Ka oyuo matin kik dhi mabor. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Korongo jong machiegni okang' mar 2 dakika en 4 tok saa 4 mar okinyi. Wadhi nyime kod twak marwa. Kata kamano, par ni chenro mar mbaka oromo en mbaka mwagoyo e studio ka, to bende en mbaka mwagoyo e kor gwenge mopogore opogore. Motelo e chal mar fwambo, nanyisi ni chenro mar mbaka oromo nwadhi tudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich. E kaunti ma Homa Bay nitiere ikruok mano mar yiero ma adundo. Motelo ne mano nyakorom Gajwang', odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny IBC biro bedo ka puodho jochung' ma bende laro koma mano mano mar kar chung' od bura mano ma Kasipul. Gisani atudrane gi jafwambo marwa Ali Abich onyisowa ka chenro makamano dhi nyime ka bende motelo bende Abich nosewacho kanyo ni jachung' mokwongo nosechwalo obok mage ma bende nosepuodhe nyaka. Abich, thuolo en mari, geno mara ni chiew makare e kaunti ma Homa Bay. Mano ahinya Sharon, mana kaka iwacho nendo wabiro achiel kachiel ka wantie log tich mar kar chud bura ma Kasipul mantiere Kosele kaendi kendo mana kaka iwacho duol mar IEBC ochako chenro mar puodho jochung' makoro biro laro kom od bura ma Kasipul e yiero ma dundo mibago tarik 27 mano en dwe manyien ka jochung' 13 osewuok oko gi dwaro mar kawo kom od bura ma Kasipul madong' thuolo tok nek mar Ong'ondo Were mane en jaod bura ma Kasipul kaendi manotimore Nairobi dwe mar ang'wen higa niendi. Sharon, okinyi ma kawuono duol mar IEBC ne opango jochung' 7 ma ibiro puodhi odiochieng' ma kawuono ka chenro noendo biro rumo ayanga odiochieng' ma kiny mondo mi koro mi thuolo jochung' ma laro kom od bura ma Kasipul kaendi thuolo mar manyo ombulu ma otelo ne yiero madundo ma ibago tarik 27 dwe manyien. Okinyi ma kawuono saa 2 mar okinyi jachung' ma ochung' maonge kod duond bura moro amora Philip Aroko ne opuodhi gi duol mar IEBC kendo sani koro en thuolo mar chako kampen mare komanyo kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien ka gi sani endi jachung' mar MDG Collins Okeyo bende IEBC osepuodho kendo en kod thuolo mar koro chako kampen mar ayanga kolaro kom od bura ma Kasipul. Ma opogore kod mano jochung' ariyo go eko bende thuolo moro amora koa sani jachung' Sam Otiende bende biro molo Kosele kaendi mondo mi IEBC opuodhe kendo ibiro luwe kod jachung' mar ODM mano en Boyd Were ma bende biro molo kaendi saa 5 mondo mi okel otese ne chenro mar puotho ma sani koro IEBC timo. Ka saa 8 jachung' Odongo Joseph bende biro molo kaendi mondo mi ochiw obok mage mondo mi IEBC ogo gi kogno ka ng'iyo kinyalo puodhe mondo koro obi olar ayanga od bura kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien. Ka odiochieng' ma kawuono Linda Aoko ema IEBC biro tiko godo chenro mar puodho jochung' kawuono ka koro giikore odiochieng' ma kiny ma bende ibiro puodhi jochung' mamoko. En mor mara Sharon mar bedo achiel kuom jochung' ma bende IEBC osepuodho mano jachung' gotiko mar duond bura mar MDG ma bende koro mi thuolo mar laro kom od bura ma Kasipul e yiero ma tarik 27 dwe mar 11 higa niendi kaka achiel kuom jochung' ma sani koro IEBC osepuodho. Chenro ne chalo nade to sani koro en chenro mane ma in go mar kawo kom od bura ma Kasipul e yiero mitimo dwe manyien? An Mheshimiwa Okeyo Collins achung' gi party muneno mar MDG mosemiwa thuolo mar dhi e debe e yor demokrasia mamalo chuth kendo agone IEBC erokamano kuom koro puodha ayanga mor dhi adhiya alar komni. Ing'e ni ka ok opuodhi to inyalo ringo aringa ma jopiny bed bang'i, kosebedo bang'i kumiterogi onge. To koro sani amor ni wadhi wuoyo gi jopiny kwang'eyo ni adier adier wan e debe kendo mondo koro gidhi giyierwa mondo wager Kasipul. Kapok aweyi, waseng'eyo ni weche mag tulo osebedo ahinya e kar chung' bura ma Kasipul kaendi weche mag siasa. Kaka jachung' ma sani koro puodhi mondo odhi olar kom mar od bura ma Kasipul, gin okenge mage midwa keto maneno ni kwe obedo kinde ma kampen, to ote mane ma in godo jochung' wetegi ma osepuodhi kaachiel kod mogo ma bende biro kelo otesegi ka mondo opuodhgi sama koro biro wuotho e gwenge mopogore Kasipul kaendi ka omanyo ombulu ne motelo ne yiero madundo mibago dwe manyien? Adier mar wach ni tulo ma ilando ma Kasipul ni aswa to be en tulo ma diwachi mane jo Kasipul ema okele. Tulo ni inyayo gi joma oko. Koro wakwayo jochung'wa ni wawuoth e Kasipul gi jo Kasipul. Kik wabed ni waomo jomoko oko dwa wuotho e Kasipul ka nikech jogo onge interest mar Kasipul. Gin gi interest mar gima giyudo mathin, ka giseyudo giyako Kasipul to gidhi kuma gidhiye. Koro kwayona en ma, jochung' jowetewa, watem matek ni mondo wa campaign maonge hooliganism. Wauso ausa sera wa mos, wuo gi japiny, nyise kaka gimidhi timo momiyo koro onego chung' kodi to ok ochung' gi ng'ama chielo. Mar ariyo, wawuoyo gi security organs wa. Nikech wasefwenyo ni joma nyayo tulo gin joma oko. To ne wasewinjore gi jowagi ni wabiro miyogi milome kata ng'at moro miyogi milome ni jomoko nitie iye Kasipundwa ka madwaro kelo tulo. Jogo mondo deal kodgi mondo wabed gi jo security obed vigilant moromo mondo wabed gi kwe e Kasipul. Nikech dongruok wa hie hie e ngimawa ma kiny gi ma kawuono. Ka ok wabedo ni koro wach ni watayo tulo ni Kasipul, tulo ni Kasipul, wabiro scare away investors. Seche mwa scare away investors, onge ng'a biro keto mwandu ne iye ka. To seche moket ma mwandu onge iye ka jodalawa, tung'e maber ni onge kaka nyithiwa biro yudo tich, jowa ok biro yudo chiemo, gik moko bedo maricho, kuo dhi bedo malo. Ka kuo osebedo malo, tulo dhi bedo. Koro wakwa akwa ni wabed abeda ni waherre uru jo Kasipul, Wago siasa gi kwe maonge tulo moro amora gi jomoting'o beti. Nikech beti ok manygo piny sani, sani imanye magi kura. Erokamano. Sharon, erokamano. Mano ne achiel kachiel gi jachung' mar MDG ma bende osemi teko gi IBC mondo mi koro odhi ochak manyo ombulu e kar chudo bura ma Kasipul kaendi ne ikruok ne yiero ma ibago tarik 27 mar dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mantie Kosele kaendi ka jochung' mamoko bende pod biro molo kachiel kachiel mondo mi gichiw obok magi mondo koro IBC odhi nyime kod nonogi mondo mi opuodhgi ka koro giikore ne yiero kata yiero madundo ma IBC chano bago e kar chudo bura ma Kasipul kaendi mano tarik 27 mar dwe mar 11 dwe manyien. Sharon. Pok aweyi mar mondo mi idhi. Kipenjna jachung' mano mar MDG, geno mara ni nyinge Collins aparo Okeyo. Penjna ni gin obok mage, oboke mage ma bende IBC ng'iyo. Ano pod wan kod unyalo biro mana achiel kachiel mondo aneno Sharon kata kamano IBC returning officer ma koro ng'iyo ochung' ne ng'iyo otese mag jogo ombulu kaendi to aseneno ka nitiere otese mathoth kachiel kamoting'o ID, kamoting'o oboke mag skul, kamoting'o symbol kata ranyisi ma duond bura ma ng'ato ochung'ne to kata kamano ok mondo mi oduok penjo achiel kachiel ma gin kit obok mage ma IBC ng'iyo sama gitimo nonro mar ng'iyo ni to ang'o gini monego bed ni ipedho negi mondo mi opuodh kata gitamre mar puodho jachung'. Mokwongo ka ichame pande ting'iyo ni be in e party, koseng'i be ka in e party to party bo puodhi, ing'iyo signatures mago kende onge mang'eny. Ki ja maundu ka ICC osepuodhi, ing'iyo kosepuodhi nikech ki ja maundu to ok jatend ji Kenya ka. Koro ok ging'eny, gin mana matin go. Koseng'i to miyi opuodhi to koro ichung' achung'a idhi laro piny gi jowete kacha. Be ineno ka chenro no endo en gima tek koso en mana gima itimo piyo piyo mondo mi koro miyi thuolo mar chako campaign kor gwenge kosepuodhi? En chenro mayom wakwayo ni IBC kaka gitimonwa kani, kaka be gidhi otim during election. Kik wabed gi ruogruok mbele kacha. Ka giterowa mamos ma gimoro amora omiyi maber maonge ng'ama arasi, en chenro mayom. Bokawo dakika ma kokawo dakika mang'eny to dakika 10 itieko atieka. Kamano. Erokamano Sharon, aparo ni winjo achiel kachiel gigo eko ma IBC kata kit obok ma IBC nono kuom jochung' ma koro kelo otesegi kaendi mondo mi puodhgi ka koro imiyogi thuolo ma koro dhi chako kampen ayanga ne welo kata yiero madundo ma IBC ochano e kar chudo bura ma Kasipul kaendi tarik 27 mar dwe manyien. Pod wago tach e log tich mar IBC mane Kosele kaendi ka nitie jochung' mathoth ma bende pod biro molo achiel kachiel kaendi mar kelo otesegi mondo mi IBC okol kendo migi thuolo mar koro dhi chako ayanga kampen margi ka koro gi lombo jopiny ma Kasipul kaendi mondo mi obi oyiergi e yiero madundo ma IBC chano bago dwe manyien tarik 27. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich kuom nyisowa weche ma bende timore e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Chenro ma bende chako odiochieng' ma kawuono nyaka rom kanyo odiochieng' ma kiny. Nyaka rom Gajwang' ka waduogo e twak mar okinyi ma kawuono. Pod wadhi nyime gi twak. Ote ni oronwa e lai mago mag ote machuok kar 3 6 0 0. Mbui mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote mosedonjo mar mondo mi wasom ahinya ahinya kaluwore gi thor wach mwalose kotenore kod ywak mago mag jochap buge. George, iwacho ni halo Ramogi, penjna jolony ni to bende en adiera ni free primary and secondary education nitiere? Inenwa kintiere county mano ma Kisumu. Engineer Lazaro Kanyamboki iwacho ni sama ochange syllabus to kata buge mane osego koro bedo rendered useless. Education dwaro ni otelne kod career educationist. Aya, mano paro kanyo mar engineer Lewis Wuoda Wasiboda, ilocho kintiere Wasiboda. Tipenjo niya, un kaka jolony ma koro maru, criteria mane ma inyalo tigo mondo ng'anyo ma kiny ka kiny ni orum? Aparo ni en paro ma bende koro onego bed ni uchwalo mar mondo mi nyikwa Ramogi Ojwang' owinj kanyo. Derrick bende wacho ni sirikandwa ni chal nade jothurwa? Iwuoro. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Sharon penjna welo ni bugegi owinjo bed ga ready by what time? To kuchapisha bugego owinjo kaw thuolo mane? Aparo ni dhi nyime ni mogik, deko mar chapo bugego nyalo affect accuracy margi nikech seche moko bugego nigi errors. Iluwo twak kintiere Umoja Inako e county mano ma Nairobi. Ote maliw ahinya ma bende joneno magwa osebedo kata mana kaluwo chenro ma kama, penjo ma bende gisebedo ka gipenjo. Aparo ni achak kodi Hesbon Otieno. Ote ma bende inyalo duoko, ote go na thoth. Erokamano ahinya. Mokwongo aneno ka jo jowinjo kata jopiny ma wan godo e twak nigi concerns mabeyo korka weche mag somo. Ng'anyo ma kinde ka kinde nikech an e union to ka en weche mag loso ng'anyo kendo anie loso ng'anyo ka dwarore mondo walosi to walose to ng'anyo ok losi gi kaka onge gimomiyo ji dwa ng'anyo be sani adwa wacho ni e higni 5 mosekalo sekta mar somo kama wane gi unions osebedo maber korka basic education nikech winjruok osebedo godo gi sirikal e yore mabeyo momiyo koro pok wabedo gi ng'anyo. Korka ng'anyo manie mbalariany, aparo ni kanyo to jotend mbalariany onego ng'e matut nikech magi CBAs mane gi sign nikech CBA milaro sani gi jo mbalariany en CBA mane nobedo sign 2017-2021 to gi 2021-2025 ma full implementation pok otim. Koro mondo ng'anyo gi orum, nyaka jotend mbalariany ong'e matut ni to kane gima ne giketo e kokgi, ang'o momiyo pok gichiwo. Kamano ochiw to ok apar ni lecturers mag university biro dong' e ng'anyo. Koro mano en mpira mani korka sirikal ka gin public colleges, sirikal onego ng'e, ka gin private colleges to joma run colleges gi onego ng'e mondo students manie university kik kos somo nikech weche mag ng'anyo. Korka primary gi secondary aparo ni koro weche ok rich ahinya. Chapo buge en gima bedo e plan ma kata sani onego bed ni reflection iluongo ni projection e higa mabiro. U project ni higa mabiro wadhi e grade 10. Ikruok onego bed ni chakore kuchako higa presiding the other one. Nikech en gi process, en gi process mag joma biro ndiko, en gi process mar golo drafts iluongo ni first draft. First draft ni be onego ng'i gi jomolony gi ng'iyo mondo ging'i ni mistakes manitie ogol kendo eka odonjo e second draft gima kamano koro eka ikelo ne joma koro approve kata itero negi KICD ni mondo koro KICD Kenya Institute of Curriculum Development ong'i ni buge gi osegol gi gin giting'o content madwarore. Koro en process ma ok onego bed ni rikni godo kaka sani jo publishers wacho ni 60 days will be enough. Kane bed ni wan gi process malong'o to en gima onego bed ni kawo the whole year mondo kik wabed gi mistakes mineno jawinjre nowacho ni mistakes yudore e buge. En a process. En aena ni nenore ni koro wan experts in working in a crisis. Emomiyo koro wayudore e weche ma kamago. To onego kaw time mondo wagine mondo wa solve problems ma kama. Japenjo moro be openjo weche mage ni be free primary to gi free secondary be nitie. En onego konya duoko penjono. En onene nade? Nikech en onene nade? Nikech an anene ni entie to be ok entie ahinya. Nikech entie ni maybe sirikal chiwo pesni moko kata ka dipo ni yware to gichiwo. Mak mana ni seche michiwe pesni gi ok bi e time madwarore koro chuno skunde ni mondo odok ne jonyuol. To seche moko be pesni michiwo ok oromo. Koro be chuno ni mondo wadawgi. Koro ing'e ni mano assessment ma en be onego ng'e kaka en be kaka onene. To wawacho awacha ni aidhuru. Nikech samoro wach ni entie. Samoro kar miyo kopenjo penjo ma kamano ni kapo ni nitiere free primary gi free secondary, samoro walernegi ni tie bedo gi free primary gi free secondary otenre kod ang'o? Wageni luoro mana weche motenre kod omenda. Kwawacho kapok ayie mamiyo George thuolo nikech ji be onego ng'e ni to free education ni en free kochung' ne ang'o? Nikech nitie gima ochung' ne to nitie kuonde ma en tuition. En korka tuition to gi provision of learning materials. To nyalo bedo ni free education ok ochung' ne chiemo mikelo e skul. Nyalo bedo ni free education ok ochung' ne firewood. Maybe free nitie gik ma maybe boarding facilities free education nyalo bedo ni ok ochung' ne to parent nyaka bed ni chip in. Koro nyaka wang'e ni to what is free education entailing. Erokamano ahinya. George, minyalo medo ewi mano? Erokamano. Penjo penj maber. Aneno ka Esbon Otieno ma wuod Nyakach oseduoko penjogo maber. To adwa medo matin niya, sirikandwa ni motelne gi moluor William Samoei Arap Ruto ni, an asepime e higni 3 mosebedo kaka owuoyo gi jotich. Iwinjo ka jalup jakom owacho ni winjruok e kindgi gi sirikal kaluwore gi union margi mar KNUT ose improve. O improve nang'o? O improve nikech sirikandni timo hatua ka hatua mar neno ni relationship mantie kindgi gi jotich ni maber. To gimotamo wang'a nyakwar Ongere wuon Odhier en niya, ni e university kama uluongo ni mbalariany e kama oting'o joma riek mogik. Ma kapo ni ne ibet piny michoko paro mar yudo solution mar sida ma gin go higa ka higa gi sirikal ni, dikoro giseyudo. To aneno ni pok gidwaro yude. Solution no ok bi wuok ir sirikal kende. Biro bedo e kind joma jopuonj ma mbalariany oyiero mondo o represent gi, ma oro kocha mondo odhi owuo gi sirikal. Winjruok kethore kanyo. Iparo ni KNUT owinjore nade gi sirikal? KNUT owinjore gi sirikal nikech jotelo ma giyiero kaka Otieno gini, kodhi wuoyo gi sirikal, to gin gi interest mar joma noyierogi. To mar mbalariany ni, aneno ka en mar ng'anyo. Nikech ng'anyo, ng'anyo ing'e ni kaka mbalariany mantie e chuny town kani, iluongo ni Nairobi University. TUK. TUK. Jopuonj TUK ing'e ni ong'anyo for nearly a year. Eh? Ing'e ni kanyo nitie nyithind ji. Nyithind ji ma ji ooro kanyo. Koro aparo ni jotend riwruoge mag jopuonj mag mbalariany onego bed piny opare strategy. Gibede gi gima iluongo ni human centric design. Ging'i ane ni gik ma gitimogi, ere kaka gi affect dhano ma gi serve. Ang'eyo ni gin be gin ji, lakini gin e joma riek, they are the cream of this society. Ma kapo ni solution na wuok, to a wuok mana irgi gin giwegi. Mar ariyo, gima adwa wacho ni to somo be en free adier. Somo en free to some extent. Nikech ok onyal bedo free 100%. Nitie gik ma sirikal kawo, tuition gi material. To en mana mano bathe matin. Koro adwa mondo wang'i ane globally ni in America and the UK ma gin e pinje mani nyime mogik, boarding school ng'ama chulo. Ng'e boarding school is not public. Boarding school en decision mar parent ni adwa tero nyathina e boarding. E boarding. Koro ideally, in my view, ng'ama okawo nyathine motero e boarding school should be able to pay for it. Nego kaw ting' en Basic education provided for and paid for gi government en public ma nyathi dhi to duogo odgi. Obiro chamo chiemb min gi, obiro nindo e kitanda wuon gi, to obiro rwako lep ng'a? Lep jodalagi. Mago kidhiro ne sirikal, ogore piny bonindo e chuodho. Ok timre e piny ka mangima. Koro ero, an ayie ni en free. To en free matin, to modong', to janyuol ema biro nyagore go. Mano e wach ma an go kuom wachno. Erokamano ahinya. Bende nitiere mana penjo moro ma bende aparo ni en ote maliw. Aparo ni Ruth nyathi Ochieng' ma bende nooronwa godo kentiere Umoja Inako. Owacho ni kinde ma bende koro nitie kaka iriwruok kata iriwruok gi chapo buge ma kamago. Sani dong' ne giwacho ni gidwaro ndalo 60 to kapok pesa owuok. Pesa ni kata mana kata owuok odiochieng' ma kawuono kaka walose ni kata owuog modeko marom nade. Pod deko nitiere e chapo buge ka. Nitiere errors ma nyaka sani nyaka wa test. Waseneno textbooks mantiere koda errors ma kata japuonjre wuoro mana ni to en ang'o. Nikech gin gi believe gik mo oket e buk. Koro, kuom pacha, ing'e ni buge gi osendiki. Osendiki gi. Buge osendiki, buge osebedo vetted. An asenono vetting process mag buge madonjo e school Kenya ka. En very vigorous. The Kenya Institute of Curriculum Development ok owe bugno ne nyithindo matindo. Joma dongo go te bedo piny ming'iyo buk page ka page. Ma kineno buk man gi error e market, to ok obedo nikech printing nodeko. Buk osendiki, buk osebedo approved. To in kind thuolo mosekalo, George, ne nitiere mana buge ma bende ne nitiere mbui ka Adhi duoki mano kanyo. ket Kanyo ema Inyalo mana rieyo. paro. Kanyo ema rieyo. Okay. Every time maneno ka nitiere buk ma circulate ni nitie gi error, to nyaka penj jo KICD nikech an gi personal relationship kodgi. Awacho ni ma be maru. Tiyudo niya, mostly ng'ato odhi ogo picha mar buk ma onge list mag buge KICD. mobedo approved. Kaeto circulate. Buk to nitie Kenya kaendi mapuonjo nyaka gik ma kiwinjo to guogi nyalo gweyo. To ok en mobedo approved gi Kenya Institute of Curriculum Development. I can say without a shadow of doubt ni onge buk mabedo approved gi KICD mantie gi any error. In fact, the standard is so high that if your book doesn't get 100% clearance, it will not be approved. And if it is not approved, it means you have nyaka irit nyaka next year. I correct gimoro amora manoyudi. In fact, koyud ka en gi spelling error. Nikech bugno isomo te. From the first page. In fact, not from the first page. Kochakore e toke ka. Cover. Nyaka cover. Ma gimineno ringo ga e mtandao ni buk nigi error no. Mano ok en buk mobedo approved gi KICD. I can assure you. Mogik, ok apar ni jo publishers kata printers obet piny rito ni mondo chulgi mondo eka gibiro go buk. Mano nyalo bedo strategy marach on their side nikech the business mar printing has nothing to do with chudo. Ng'e niya, kochopo January, publishers gi printers must deliver the books. To dong kata mana Koro mano sida. We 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 tiek. Nikech printing ni dong bende dwaro pesa. Ink gi dwa nyiewo gi pesa di Dwaro tiwinjo ni pesa, to igo chapa milion kaka 7. Nitie perspective ma Jojo wacho madwa yie godo. Adwa yie gi perspective nikech jogi, publishers gi printers, gin e ohala. Books ma ok giikore godo manitie to wanyalo wacho ni gintie to pok giikore ne golo gin books madhi ka sirikal nikech sirikal nigi gowi. Lakini kidhi e bookshops town ka in janyuol madwa ng'iewo books independently, Ibo yudo. tibiro yudo, ibiro yudo gin e bookshop kendo kidwa ng'iewo tibiro ng'iewo, mak mana contract ma gin godo gi sirikal mar supply sirikal kaka publishers, mano ema onge nikech sirikal nigi gowi. Manyiso ni kata mana private schools, kuonde mag ji giwegi bende iyudo buge ma skunde kamago. ma private dhi yudo buge direct ma kata sani joma oseikore ka gidhi e these bookshops ma wan godo Savani gene kuondego, bugego nitie. Nitie. To gidhi yudo to gidhi ng'iewo. Koro ng'ama dhi hinyore in this process en ng'ama tegemea ni to sirikal ema onego chiw buge under the program of free education ema dhi hinyore kanyo. I have understood George and it is very clear. Ko George nyalo mana kawe mana gi kama ni we ka mani medo lero koso nitieko point ma kamano. Atieke gi kanyo niya, onge joma obet kamoro marito ni nyaka chieng' moro sirikal chulwa eka wabiro go buk. Buk nitie. To nitie character mar jo ohala mar mobilize the public mondo okonygi go lwenjgi mar ohala. Ineno chandruok mantie e kind publishers gi government iluongo gi dho ngere ni business dispute which benefits them, eh? Ma mobilizing emotions mag nation mondo okonygi solve business fallout ok en proper channel. In fact, onego giwuo mana kaka ne gidonjo e contract in secret. Seche mane ne gindiko contract ne ok giluongowa. Koro sani koro iluongowa mondo wabwane kaka contract otimre nade okethore. Ooyo, anto mano tadwa kwerogi gi muolo mar Nyasaye ni gidog e toke kuma ne gindike contract cha, gilos wachno piyo piyo mondo nyithindo otimre nade odonj e school January. Atieko gi Wan kanyo. Interest ma wan godo koro mano George to tieko korka kore. Korka kora interest ma wan godo ni whichever way it takes, we don't care on the matters mag contract kaka nobedo kindgi ni higa manyien wayud buge e skul ma jopuonj biro tiyo godo mondo wabed gi transition maber. Ka mano ok otimore it will be very unfortunate. En gima ok dhi bedo maber nikech jopuonj biro chako ywak. Kata mana jonyuol bende Jonyuol biro onego ywak. ikre e yo makare. Janyuol, jopuonjre, jopuonj duto te onego bed ni Koro ikre. sirikal onego yud ayuda ni what is the solution ma gidhi keto ni mondo buge oyudre e skul kaka dwarore. Mano ema dhi konyo. Koro kaka gidhi deal gi publishers gi gine mano koro mano sogi gine ma ging'e kaka gidhi deal godo. Mano mano ma, wan ok ok wanyal yie ni kendo jonyuol bedo blamed kata principals mag schools kata heads of institution ni bedo blamed ni ginyiso jonyuol ni mondo odhi ong'iew buge nikech buge onge e skul. Mano ok gima biro, ok en picha madhi bedo maber. Jonyuol oseting'o ting'-gi, jopuonjre bende osekawo ting'-gi, jopuonje bende osekawo ting'-gi. Koro sirikal bende okawo ting'ne. Okaw ting'ne, o provide buge. Kaka gidhi time, mano margi. Mana kamano, aneno ka dakika 30 oseromo tok saa 4 mar okinyi. Akaw yo matin kwaduogo to koro waduogo e okang' mogik nyaka Ramogi Ajwang' ma bende koro wabiro bedo kwalung'o godo twak ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. An ahero mana niti kende. Ihere ahinya to an aparo ni en ok oyie kodi kata matin. Ang'o? An atimo ang'o? Diere mane wan e college ne in gi nyiri mang'eny ahinya. Bende nok apar ni ka nitie achiel kuomgi mane ihero. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyaka Ramogi Ajwang' Friday supu zo wake. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakorongo Jong odong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono kwamulo chala mano mar sekta mano mar somo ahinya nyaka luwore koda midhiero mago mag goyo chapa buge ma nyaka sani riwruok mago mag jogo chapa ywak kaluwore koda gowi ma bende piny owacho nitiere godo mahewo siling bilion 11. E okang' mar ariyo ni aparo nitiere ote moro madwaro mar mondo mi asom kinyalo ketna moko kuom ote ma bende nitie achiel kata mana ariyo mar mondo mi asom kaluwore gi saa machuok ma bende wantiere godo. Collins Odera iwacho ni iwuok Maranyona School, Bondo Sub County. Iwinjo chenro maber kabisa. Sirkal onone kaka nyalo loso weche mag somo ma pacho ka. Nono to somb nyithindwa to biro bedo ka kethore. Kwamako mana parono gi kanyo, bende kotenore kod kethruok mag somo. Achiel nade machielo ma bende osebedo ka neno e sekta mar somo nikech sani ka koro waloso kotenore kod goyo chapa buge. Buge midwa go chapa gin mago mag grade 10 mag senior school. Ywak bende nitiere ni jopuonje mag JSS, skunde mag sekondar ma Adundo. Ma sani koro ywago reyo autonomy. Ing'e gino mong'ere gi dho ngere kaka autonomy Nyakorongo Jwang'. Gidwaro mar mondo mi ne kaka inyalo tagi. Gintiere, wang'e ni skunde ma JSS nitiere bwo, tinawach ni skunde mag primary, manyiso ni jatendgi en head teacher. Skunde mag sekondar wang'e ni jatelo iluongo ni principal. Koro gin gidwaro ni e skul kuma gintie, gibed gi jatelo, gibed gi principal, to head teacher bende bede skunde mag primary. En kikruok ma koni kod kocha. Akia achak gi ng'a ka, achak kodi. Achak kodi George. Achak ni kodi, achiedh nade bosebedo ka mienjo nikech ma waloso kata mana juma ni. E gwenge mopogore opogore, nwaneno ka jopuonje mag JSS ne ng'anyo. Ging'anyo ne autonomy, ging'anyo kaluwore koda chudo, ging'anyo kaluwore koda dhogruok mago mag tich ma bende gibiro bedo ka gintiere godo. Erokamano. Penjo mipenjo no en penjo maber. Nikech wach ng'anyo mar jopuonj ma JSS nyocha anene Nakuru, anene Kiakure, ka giwacho ni gidwaro autonomy. To mae gima anya wache. Education sector ka, kaka Hesbon ang' nowachni, nitie gi policy mondiki. To in fact ministry ka ministry kata sector ka sector nitie gi chike mondik piny kaka itime. Seche ma wagoye mbaka ni, policy no wacho niya ni JSS nitie kanye, en e primary. JSS schools ni kanye, nitie ei primary school. Jatend primary school no nyinge ng'a? En headmaster. Donge? Koro policy masani en ni kamano e kaka otimore. Gima anyalo advice mondo mi jopuonje matimo ng'anyo gi oyud gima gidwaro, onego gidhir policy change. To en policy change mana ma make sense. JSS ochakre karang'o, Sharon? Ochakre higni adi sani? Higni 3. In gadiera ni japuonj mosepuonjo, ting'e ni jopuonj mantie JSS nomigi orak. Manyiso ni japuonj ma oldest mosepuonjo JSS osepuonjo how many years? Higni 3. Koro japuonj mosepuonjo higni 3 nyalo bedo headmaster. Nosetimore Kenya ka. Ok en sensible. Doesn't make sense. Gima onego bed ni gidhiro en ni JSS bende obede gi structure moro mantiere gi head of academics, mantiere gi sports master, mantiere gi gik makamago ma gin be gihold ka gitiegore mos mos, nikech ma en journey. Safar morie Egypt ok nyal chak gi Khartoum. Ichake mana Nairobi ka, tikalo kacha Turkana, tichopo Addis Ababa, tidhi mos mos eka ang' nichop kuro. To ja higni 3 mang'anyo ni mondo migi autonomy. Autonomy mar JSS in its current form, in my view, is a tall order. To suspect ni ma to lwenje Hesbon gini gi Omboko Milemba gini. Jokupet. En ywaruok. Aparo ni ng'ato dhiro jomoko to ng'ato be dhiro jomoko. Koro ywaruogno kik hinywa nyithindo nikech seche motim ng'anyo nyathi ema hinyore. Koro adwa tang'oni wach moro. Ndalo machon kane wadwa neno movies 19, 1800s to nibet piny to iwiro gimoro ni to eka movie nenore. Movie ose evolve masani dong wanene e flat screen, wanene e simu. The world has moved on. Gima pok o move on gin gik moko adi ariyo maneno en kaka wabet e klas seche mipuonjowa to gi kaka wawuoyo gi joma ondikowa. Gigo pok o evolve. Dhano oseparo kaka gik moko nyalo improve, to kaka jotich nyalo wuoyo gi joma ondikogi odong' e street gi placards. Kane wanyalo paro kaka wanyalo engage employers wa seche ma wantiere gi sida adier mar Nyasaye, to wach mar ng'anyo nyalo rumo. An wach mar ng'anyo ni otamo wang'a nikech kidhi koni nitie ng'anyo, kidhi koni to nitie ng'anyo. Piny To mar- yawa en 2025, 2025 jothurwa, en 2025. Erokamano ahinya. To dibed ni midhiero ma ntiere achiedh nade mag ka jo JSS bwana en kaluwore kod kawinjo kanyo ni dibed ni en ywaruok mar KNUT gi KUPPET? Ok adwa donjo e gima Jojo wacho. Ing'e ni mano pache. An gima adwa wacho, adwa wacho niya. The original idea mar system manokel manyien 2633 ne original idea ni higni 2 mag pre-primary, higni 6 mag primary, higni 3 mag junior, by then ne iluonge ni junior secondary, to gi higni 3 mag senior secondary. The original idea ne onge independence ma ineno gi jodwa ywago ni. The original idea ne niya, higni 3 mag junior secondary to gi higni 3 mag senior secondary ne riwo kanyakla to te dhi e compound miluongo ni secondary ang'o? Secondary school. Ma weche mag independence ne onge. Koro kane ma be kinyalo paro kabisa ndalo magoha, school ka school ma secondary school nomi classes. Nomi classes mane dhi accommodate grade 7. To bang'e kane sirikal ong'iyo to gineno time machuok manitie to gi classes, availability mag room to gi number of candidates mane transit, ne giyudo ni classes mane gichiwo achiel achiel e secondary ka ne ok dhi accommodate. Ema nomiyo giwacho niya ni junior secondary ni odong' e compound mar primary kama classes were available, nikech ne gidhi we classes mane readily available. Koro weche mag independence ne ok dhi bedo kata bed ni ne gidhi mbele kata ne gidong', onge weche mag autonomy kata independence mane dhi bedo. Kane gidhi mbele, dine gin under principal. Kane gidong' chien ka, they must be under head of institution. Koro onge weche mag independence madonje. Emomiyo adwa yie ni maybe independence ni nyalo bedo ni en siasa. Wan to waonge siasa kode. Siasa to kuma entiere, maybe George ong'eyo molo kaka neno. To kang'iyo matut, jo junior gi kama ginyalo tiye maber ma gibedo supported ma gi succeed kipenjo gi one on one, primary ka gibedo supported gi jopuonj ma nigi nie primary gi mokonyogi puonjo kata subjects moko ma gin ok gilonye, to jopuonj mag primary schools gi olonye emokonyogi ma gidhiro nyithindo gi, ma koro nyithindo gi dhi timo assessment mar KJSEA. Ma this is something positive monego bed ni gikwano. Gima dendine gikelo oko maler niya ni to ang'o matimore ma gineno ni ok ber negi e skul ka monego rie. Ma, kaka George osewacho ni maybe structures mag operations onego rie mondo gibed kata gi some input in terms of management style kata management. Those would be gik mawinjore. To kwang'iyo kata public participation manotimore under what we call Presidential Working Party mane nitie, it engaged everybody, to ne ji oneno ni kama ne domiciling motim e primary school ni e kama ber mano onego bed ni jogi nitie. Ma be sessional paper noselosi monego bed ni dhi e parliament mondo obed discuss, mondo koro wagol kata weche mag junior secondary, waduogi e junior school to gi senior ang'o? Senior school. School. And gimiluongo ni comprehensive school. Ma policy ni ema pok odonjo, but practically mano e gima bedo implemented. To ka da bed ni an ng'ama chiwo advice ne jopuonjwa manie junior school, kama ber mane gibede gi professional development ma ginyalo fast track ne en e comprehensive school ka. Gimomiyo, one of the requirements sani mane ok timre chon, ni mondo itel ne primary school kata sani, nyaka ibed gi degree. Joma ne nigi mane chon cha ne wayudo positions gi based on experience to gi tich misetiyo. Sani it is one of the requirements. So joma nie degree, joma nie kata transition on leadership, joma nigi degree sani e junior school ka nitie joma ne omedore ma nigi degree sani. But kwang'iyo hikgi gin joma timo ang'o? Joma a. Koro joma biro dong' gi degree ka gin ng'a gin? Dong' gin jo junior school gi. Koro gihore mos kae kama ka gidwa professional development ma gidwaro cha dhi konyogi. Sani gin gidonjo e service ka gin e grade miluongo ni C2. C2 ka gihore mos, in the next 6 years gibiro bedo e C3, C4. To in ok ine ka higni go tek ikiwacho in the next 6 6 years years. Is only 6 years is Thin. just. In fact, let me tell you, for you to be a principal of a school sani, ng'ato tiyo higni 15, 20. Nikech ne nitiere achiedh nade bende mar promotion Eka, ywak eka, mane no, untiere. weche promotion. This is awacho weche mag administration mineno gi ywago ni. Administration en different gi professional growth on promotions mag grade. Lakini king'iyo gi ka gichako e C2 e primary school ka, in the next 6 years gin e joma dhi bedo heads of these institutions. Be moko biro wacho niya, to kare ne wago koko nang'o? Koro onego gihore mos mondo puonjgi tich ka the intermingle. Be seche moko giwe ni ginyalo bedo ni gibiro gi degree to ti most of the jopuonj ma gipuonjo godo be nigi degree ka e skunde gi primary gin agina gi degree. En aena ni TSC pok otimo ang'o? Pok oyango ni jopuonj gi nigi degree. Head teachers ma run these schools, some of them nigi degree to gin gi gik moko ariyo: en gi degree to en gi experience. Kade jopuonjwa gi ohore mos mondo tagi ataya mos e junior school e comprehensive setup ni, they would benefit much more than koko mineno koro Ting' gore. Ng'eni mano en mana achiedh nade achiel ma bende giywago wacho autonomy ne otim e yo makare. To midhiero mamoko ma bende giywago ni reyo nikech giwacho ni chudo mag gi tin. Kopogore gi mano, giwacho ni workload ma gintiere godo bende thoth as compared to their counterparts mantiere e primary. Ah, ah. Chudo biro gi entry point seche midonje e service. Ka kiyudo Otieno mosetiyo higni 20, kata bed ni nochako pech to osetiyo higni 20, ok inyal expect ni idonje e service tichulou marom nikech in be nitie kama idonje. Be luckily sani gin gidonje e grade miluongo ni C2, ma seche moko be gidonje e service to giyudo jopuonj mose stagnate manopuonjogi to ichulogi the same. Ineno, ichulogi the same. Koro korka chudo ka to onge ywagruok moro amora. En aena ni ywak maduong' ma gin godo ni wadwa bedo independent, wadwa bedo kendwa, wadwa bedo gi autonomy, miwa staff room ma marwa kendwa, miwa activities ma magwa kendwa. Mano. Dong bende giywak ni pesa moro bende jopuonj madongo bende muonyo monego bed ni gitiyo godo. Pesa mane? Pesa ka ng'ato ing'e ni nitie accounting system e school ka school. Ma ka dipo ni embezzlement, ok en ni en embezzlement ma junior secondary or junior school embezzlement. Embezzlement en embezzlement. Kata ka in e primary to and you're an embezzler, ibiro embezzle pesa. To mano ikawo case kaka ng'ato adi, kaka ng'ato achiel. To pesa mabiro e school nitie ng'ama iluongo ni AI holder, ng'ama bedo accountable. Gin migi tich to migi provide provision mar gik madwarore e school emonego bed ni ichiwo to gipuonjo. Koro an akwayogi ni gihore mos, gitere mos. Gibiro yudo ngima ma gidwaro no ka gitiyo maber kendo ka gitiyo matek e skundego. They will see the ka wadonjo e weche mag incitement, wan kaka KNUT wamiyogi thuolo mondo gi belong to a union of their choice. Kata ka gidwa donjo e KUPPET, it is their choice. Ka gidwa biro e KNUT, Nikech sani It is ing'eni their bende nyalo choice. bagogi nikech NAT un jo primary to kupet jo Ah, ah, secondary. wan NAT ok wa jo Un, primary. un, un jo Kenya National Union Wa of encompass everybody kata e leadership wa wan gi jo secondary e iye wan gi jo special needs education e iye wan gi people living To with Kupet. disability e iye an kupet akia joma gin godo wan gi every other person wan gi every other person ei NAT ka ma wan wan open door en kihero bedo kodwa tibed kodwa Aya. Yes. Gi wachni mogik Hesbon. Wachni mogik bang'e to koro wadhi ir George koro. In inene yo machal nade koro weche gi duto te mabende nolosi. An mogik adwa wacho ni wakel kwe e sekta mar somo. To kwe ni ibiro kel gi ji te. Wan jopuonj, ministry to gi jonyuol. To moso kindwa jopuonj, weche manyalo kelo koko matindo tindo mag ywaruok gi wawe. Wadhi wati. Let us respect authority. Kawuono head teacher no ema nitie. Kiny oonge in ema ibiro bedo. Chiw lwasi maber ma in be diher ni mondo iyudi. Mano biro konyi. Mogik ne nyithiwa madhi timo penj ma KCSE to gi madhi timo assessment KJSEA to gi KPSEA. Wadwa ni akaw thuolo ni mondo wa wish gi good preparations, paro ma mosettle mondo gitim penj e lwasi maber. Jopuonj madhi tiyo be gitiye e yo maber mondo wayud dongruok kata wamed gero somo e Kenya ka nikech mano emodong' mwanyalo timo. Moko go to koro wabiro kwa sirikal ni ka jopuonj tiyo matek to ka nyithindo be tiyo matek, sirikal be obed gi kuwajibika. Gin be gikaw their roles seriously mondo kik wabed gi ng'ikruok to gi ywak mang'eny. Year 2025 wabedo gi ywak mang'eny. Let us transit to 2026. Sani ywak ma kamago oserumo, pesa uyudo e yo makare. Awacho ni ywak ok en kata msara kende. Wan kaka NAT we are happy ni wasebedo gi CBS ariyo mabeyo. Lakini ywak en kata gik moko ma sirikal onego bed ni golo pesa to konyo mondo somo odhi mbele. Wabedo gi ywak mang'eny kaka koro ineno ka jo mbalariany nigi ywak. Gitem gitiek wechegi mondo kwadhi e higa 2026 wabed gi a very settled education sector. Aparo ni mano biro bedonwa maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. George William, in bende minyalo medo gi wachni mogik watieko. Atieko mapiyo niya. 844 ne en system mar knowledge. Joma ne nyalo mako somo e wigi kaeto donjo e od penj to ng'ogo gik ma ging'eyo te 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 to bet namba achiel. Mano ne 844. Ma marwa ni sani en focused experience. Ma japuonj mapuonjo nyithindo nyaka obed gi paro mar dudo ei puonjruok gik ma nyithindo dhi experience. To ma en gima ipuonjo e experience. Nyaka itime eka ing'eye. Koro adwa bedo gi advice moro matin mar jo JSS teachers. Ni giore mos kaka Esbon owacho no. Kik gichak muocho tulo chon kamano. Gik ma gidwaro go aparo ni nyalo losore. Mar ariyo, awacho kacha ni nitie smart approaches mag loko buge ma jo Kenya nyalo donje. Asewacho mokwongo en hybrid. Mar ariyo, mondo wa migrate from handheld books to digital gradually, mos mos. Wachako gi joma are mobet e spaces ma digital migration nyalo timore mondo wa produce ang'o e-books ma nitiere a group of students ma ok ochuno ni nyaka bed gi book e lwetgi nikech gin gi gadgets masani manyalo yudo negi bugego. Ok ochuno ni nyaka gibed gi book e lwetgi. Mogik, ka tek ahinya to koro wanyalo bedo gi gima iluongo ni government lease model. Ma buge gin mag sirikal, skul timo inventory. Ma ka nyathi odonjo, timiye buk ni ma mari ma kwano ma higani. Rite maber, kik iduoke koti. Nikech kwano namba 1, namba 2, namba 3 mimiyo nyithindo this year, emibiro migi next year. Ok ane tiende print book manyien every year. Koro ka skul osebedo ja wuon inventory, To nyathi ang' duoko bur, skul bro miyo. Kamano e kaka ne Esbon gini nosomo yawa. Ok gima ne gitimo no nokonyogi. Kwaneno ni ma pek ohingowa to an aneno ni pek ohingowa. Mana kwatieko. Eh. Koro waweye gi kanyo ni mondo watim mano obednwa mayot. An mano e wach ma an go. Erokamano ahinya, agoni erokamano ahinya. Ng'e ni weche mag somo ok nyal ga rumo. En mana ok nyal rumo. Kata kamano an agoni erokamano ahinya nikech kinde ka kinde kwaluongou ka mar mondo mi uchopo, uchopo mar mondo mi wabil wach. George William Nyakorom Gajwang' en jalony e weche mag somo. Hesben Otieno en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mano mar KNUT. Nyikorom Gajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre saa 12 mar okinyi nok an kenda nantiere koda Joyce Oduor. Kiny bende odiochieng' ibed kod odiochieng' makare. Iritri wanere ka Ruoth otelonwa. Nyinga Sharon Ong'awo.